Miche mag jopidh dhok e sub-county ma Transmara West, county ma Narok, ochako tiyo kod masinde matiyo kod teko stima e medo chak kowuok kuom dhok ma gipidho, gino ma giwacho ni medo yuto margi. Chenrono ichwalo ne jopith ma Kisii kod Kilgoris ka itaye kod riwruok mar East Africa Rural Mobility kendo oseyudo omenda maromo milion 18 ka itiyo godo e medo chak mawuok kuom dhok. Jopur kowuok e boma ma Kilgoris orwako chenrono ka giwacho ni biro chiwo thuolo mag tich ne rowere ma alworago. Today we are here to launch our Kilgoris hub. That's a replication of what we have done in Ogembo. So basically it's working with farmers to ensure that we are providing mobility services and that their goods which they produce are able to arrive at KCC on time. So ideally we are embedding our solution in the value chain of the community. So leo hii tumefurahi sana kama wakulima ya kwamba tunapata partners ambao tunaungana pamoja wakileta ile electric motorcycles ambayo itakuwa very cheap kutransport maziwa kutoka mashinani kuleta hapa kwa plant. We really appreciate this project. We are happy and ready to go green, and we really pray that we'll embrace this and own the project and manage it well. Kuna creation of jobs, kuna vijana watapata kazi nyingi sana. Alafu pia ita reduce expense kwa sababu sasa watakuwa wanatumia betri ya stima ambayo itakuwa inachajiwa, na ninaona ita promote hiyo biashara ya maziwa kufika kwa station.